onego bed ni timo nikech wasewuoyo gi jopiny mang'eny to giwacho ni wan pok okonywa. Jomoko bende wacho ni gimikonyowa godo gi ok dhi konyowa e ndalo mabiro mbele ka. Ang'o ma koro nyaka tim sani? Chenro mage monego ket piny sani modware mogik kaka jo Red Cross? Koka sewacho ni koka ji osehinyore, ji odaro dak oko mang'eny. To sama ji odaro dak oko no, gidwaro gik machal chiemo, nikech sama pi odonjo, ji ok yud thuolo mar daro chiembgi, kata ne in gi chiemo e dero ama e gunia e ot, chiemo ni pi oketho. Koro gimokwongo, ji dwaro kama ijotie, nikech koth pod chwe, ji nigi nyithindo. Koro kama ji jotie, namba 1, kaeto chiemo. Kich kose mi kama koth ok goyie, to nyaka yud koro sani e gwenge ma oula omolegi, tiyudo ka pige richo, pige olil. Ma ka jogi otiyo gi pige gi ka ok othiedhi, to ginyalo yudo tuoche mabe biro gi pi molil. Mano wach thieth, awacho ni nitie nyaka osiptende ma pi odonje. Yore awacho ni nitie yore ma pi ong'ado. Koro ka nitie joma yor ni opogo gi osiptal, ok ginyal yudo thieth. To jomodar manie kambi moselosi gi be dwaro thieth nikech gin gi nyithindo, sani tuoche omedore. Koka koro hali chal, kich samoro be giyud pi maler. Koro yudo ka tuoche kaka diep, iyudo tuoche kaka mabiro gi koyo kaka pneumonia medore nikech jogi ni oko. To koro ang'o musetimo kaka jo Red Cross e kuonde moko e gwengewa ma Nyanza kamoro kata kaka Kisumo kacha Nyando koro bembo ji kamae Manyakach ji nitiere nyaka kamoro ni Nyadina ji ma oulo golo moriembo gi. Usetimo ne jogo ang'o nikech ji pod medo ywak? Trevor, migawo mar Msalaba Makwar ne koth ochwe, koth moro waluongo ni koth matin ma dwe mar 10 nyaka dwe mar 12. Kodhni nochwe kendo ji nodar. Matiende ni migawo mar Msalaba Makwar ne wakonyo jogi. Nikech sama ji odar to nyaka wane ni waketo gi kama ber, ma pigcha ok med inyogi, wamiyo gi kama ginyalo jotie ma koth ok gogi, wamiyo gi chiemo. Koro gik mane waketo tenge mag konyo jogi e yore makwanogo, ne watiyogo mang'eny e ndalo koth mokadho dwe mar 11 dwe mar 12. To king'iyo nitie counties moko kaka Tana River, pod ji nie kambi joma ne pi odaro ndalo cha dwe mar 10 dwe mar 12. Koro ne ok wayudo thuolo, king'iyo sama ne koth ochwe kodh cha to gi masani, ne ok wayudo thuolo moromo mar ng'iyo gik mamoko mondo wamedi mwaketo tenge mar konyo jogi. Kaeto resources ma wan go be mwanyalo ng'iyo go gigi waketo tenge be koro ne wasetiyogo, nikech sani king'iyo to jomohinyore ng'eny. Koro gik ma wan go ok nyal romo gite. Koro ka ng'iyo migawo kaka Kisumu, kaunti wa mar Kisumu, jogi pi hinyo higa dhi higa duogo. To nitie jomoko mane adho Nyando mabe pinam nochako dok chien, waluongo gi dho ngere ni backflow. Jo Kisumo gi jo Busia, jogi be osebed ka onge kama gidake. Koro pigni komedore to koro ji medo dar. Koro mane emose tamowa nyalo konyo jogi te, nikech gik ma wan go ok rom to jomohinyore ng'eny. Koro kaka sani Kisumu, apani mwasemiye ji waluongo ni kar jot mang'eny moloyo kuonde te. Wasemiyo ji waluongo ni shelter kit 1,700 mokadho 1,700. Kaeto Busia be wasechiwe, Homa Bay be ne wasechiwe mokadho udi 500. Busia be mokadho udi 500. Shelter kit ni oting'o ang'o gini? Shelter kit ni oting'o gik ma ot nyalo konyorego ka gin gi nyithindo, kaka par mar nindo. Tie par mar nindo mane i shelter kit ni, wamiyo gi gige tedo ma ginyalo tiyo go tedo chiemo. Iyudo ka nitie sufria, sende, kikombe, kijikni nie mar tedo ni. Kaeto kendo wamiyo gi kibuyu ma ginyalo kane pi, amando ma gikane pi. Kech sama koro gidar ginoko ni, nyaka giyud kama gituomo go pi ma gitedo go, pi maler. Kaeto mar modho be nyaka giyudi. Gima kendo nie iye kato wamiyo gi yath ma githiedho go pi, nikech pige ma samoro koro ginyalo yudo nyaka thiedhi eka mondo kik migi tuoche. Koro mane koka kit no chal. Wamiyo ot ka ot nitie standards, waluongo ni sphere standards, ma nyaka gigi te bedgo.
Koro mane koka shelter kit nochal. In kaka koro manager molony